All right. It's Wednesday. It's Wednesday. As usual, we are bringing you the celebrity gossip. And as usual, your host is always Omari Nash. They call me Omari Nash, Chino Jamani Mbele, Chiene Mwaneno Mbele, Emioko. We are here with Ochieng Ugenya as our guest, and he's here. There are a lot of questions that have been asked why maybe he left Freddy Jakadongo, and we are here with him. He want to start his own journey, and we want to know what is the main reason why he has decided to do so. So if you know you are there, what you can do, share this live. If you've not shared, those who are watching and they've not followed this page, please do so, so that anytime we are hosting guests, you need to be notified. Today I've been hosted by GTK Studios. GTK is in Kayole, and anytime you feel like you want to produce your audio video, you can just feel free to visit GTK Studios here in Kayole Junction. And we have Jasmine Engineer as the CEO. Nyakora mugi ngama sedonjo kanyo no endo kawuono wane celebrity gossip panyiso ni wakuodho setas to wakuodho ge matek. Wakuodho matek. Kawuono an gi wendo miluongo ni Ochieng Ugenya. Ochieng Ugenya osebedo katiyo gi Freddy Jakadongo mang'eny kabisa, to e kinde ni endi waneno ka en kende. Wadwa penja nene to ang'o monotimre momiyo oofa ni mondo obed kende, to koro plans mage maeno makelo ni gini kaka pile iluonga no Marinas chieno jamani mbele chien mineno mbele miyo. Right. Ochieng Wuod Ugenya. Yes. Mokwongo kaw kinde ni endi mondo imos jopiny. Amoso jopiny ni mirembe. Ang'e An iluonga ni Ochieng Wuod Ugenya. Aja Ugenya Aboki. Mano e dala. ija Ugenya kanyo? Aboki. Oh, Aboki. Alright. Ne bas kaka iwinjo no endo mano iluongo ni Ochieng Wuod Ugenya, oja Ugenya, to mana Aboki, ok Ugenya agenya, to Ugenya Aboki. Koro Ochieng, Yes. gi sani ni ende ka wachako miya gini ang'e ni to jok mage mosedonjo ka endi to giwacho nang'o kacha mondo mi wamos gi achiel ariyo adek. Aneno ka endi ka wan gi ng'ama nindi Mazimu mana weni cha. Aneno ka en Sara Mazimu mana weni cha. Meanwhile, Ochieng Wuod Ugenya, gi sani ni endi okikone jopiny ni to gi nyingi ma nyingi iluonge ni ng'awa, nying mane kipande ma kata ka ng'ato maybe omanyi kata oro ni pesa moro, kaka neno ka jopesa wan go kama nyalo timo ni gimoro ni, to inene kipande. Nyinga ma nyinga iluongo ni Christine Ochieng Okumba, mano e nyinga mantie ID. Ma kopo ni oro gimoro kanyo to mano e nying madhi wuok. Ma kineno mopogore gi mano, to mano wrong number. Mano ng'ad pesa no. Nyakora moke kaka winjo no endo ma iluongo ni Ochieng Wuod Ugenya. Ochieng Wuod Ugenya ne tiyo gi Freddy Jakadongo. Ok miwa history ni matin mar thum ni endi. Ere kaka ibiro ma koro idonje thum mibedo jangolo? Ere kaka nichako? An thum kanachako thum, nachako thum natimo tij DJ dala kocha. Oh, chuku pull up and select we mondo abantie long. Mano e tich manatimo, atime around for 5 years. Mano ema atime DJ. Kawuok kanyo, tabiro ajoin band mar Freddy Jakadongo 2018 dwe mar ariyo. Ema join e band mar Freddy Jakadongo. Ema achako tiyo gi Fred nyaka gi kama nochopo ma koro wawere kode. Ing'eni kopo ni wacho ni biro to join team Freddy Jakadongo, it is like ni in ni aya dala tibiro yudo team Freddy Jakadongo ka gigocho kumoro to in idonjo. Ing'eni ikonwa ni ati koro kanago DJ chieng' moro Fred obiro e liel moro kanwa iko ng'ato to koro en nogo thum kanyo ne DJ kanyo ema nowacho ni chuku nego mit wanyalo tiyo kata an mana approach gik machal gi ji gombo winjo kiwacho ni tabiro ta donjo e team Freddy Jakadongo then samoro ng'ato kwiny maber. Kane ago DJ, yani nawinjo ka chunya gombo bedo jathum. Niwach kang'iyo chien nerwa en jathum. Nerwa iluongo na Molo Kongo. Mane owadgi madhina.
Koro nawinjo ka juoka nie bedo jathum sana. Koro ema nawacho ni amanya ne jathum moro manyalo tiyogo mondo at least gima gombo ni kik lal. Na kuongo amanyo boy landlord. Atiyo kode ndalo 2-3 kama. Anong'o ka winjruok ok obedo maber. Achako amanyo Freddy. Freddy amanya through Facebook to oorona namba ne tagochone. Apenje ni ba agombo ng'eyo thum. Adwa ni mondo ipuonja. To nyisa ni sawa, an antie. Panga chieng' minyalo biro Kisumu. Kisebiro Kisumu tinyisa. Apango madhi Kisumu. Maromo gi Fred. Orwaka maber, wabet, wawuoyo. Oyieno nyalo puonja gima adwarono. To ka nadonjo e band mare, to nachako gi goyo ngeng'o. Mokwongo puonja. Agoyo ngeng'o kanyo. Achako awuok kanyo apuonjora jawo. Agoyo jawo kanyo mapuonjorago. Achako awuok kanyo. Apuonjora bul matin. Ago drum matin. Kanyo bende chunya gombo nabed jawer. Atema matin kamano. Madhi manyaka achako ng'eyo wer koro. Mayudo kama koro anyalo makogo ni anyalo wero gima kamano. Oyudo ka pod ago copyright mag Huma Basement, Otieno Aloka, gi Boyieta. Mago e gik managoyo. Mameru nyakanye go maber kabisa maka ng'ato miyi chance to agori modong' takia wunya lego sia ya nding chikwanya. Jakore mugi kama kore kodonjo kanyo no endo pod wan kaendi go Ochieng Ugenya. Ochieng Ugenya en jangolo mar Wangla mosebedo e field kaendi for sometimes. Kendo sani endi koro jangolo mowuok Rabedhe. Naneno kwacho kacha no yaw kare but pok okonwa yanga maybe ang' nowachwa kacha cha endo osebedo kotiyo gi Freddy Jakadongo nyaka kaka iwinjo kowacho nono endo to gi sani endi chal ka gima oloko ng'eye kata inyalo wach ni ochalo ng'ama koro opong' mago dalane. Wadu winjane ni to en ang'o matimore ng'ama osedonjo kanyo no endo maybe kikia Ochieng Ugenya inyalo manye kacha e mbui mare at Ochieng Ugenya inyalo manye Facebook, YouTube, Twitter, TikTok nyaka gimoro amora kanyo in manyo Ochieng Ugenya idhi yude kanyo maber ahinya. Ang'o makelo ni gini kaka pile pod an mana Marinash chien ojemo na mbele. Koro pod wawinjo story mar Ochieng Wuod Ugenya. Koro iwacho ni samidonjo ikwongo ichako gi copyright. Akwongo achako go ngeng'o ema achako go. Ikwongo ichako go ngeng'o. Koro kidhiye idhi ajawo. Ichorori. Achorora achako go bunde. Koro bunde kanyo ma apuonjora bunde matin. Adonjo e wer matin bende alidho kamanyalo. Kapok Fred odonjo e stage. Yes. Ing'eni kopo ni wacho ni bunde wan gi drum to gi bul moywa ne. Bul manyaluo ni. To drum be itemo? Drum be atemo. Okay. Ok ichopo e piano ka? Piano to kang'eyo ahinya, ok dang' awach gima ok ang'eyo. Alright, to koro gisani ni ende wanyalo wacho ni Fred koro e baba wuoyo Wangla ka. Fred e baba wuoyo Wangla. To gisani to ne kwang'iyo mbui to nenore ka gima koro tichung' kendi. To baba ube pok owinjo kowuok ayanga mowacho ni ero wuodano to koro agolo nu jopiny. Gine yawa support na go uru nikech kata Yesu kane chako misoni e piny ka nwawinjo duol moro ni the son I love so much respect him. Ma pok owinjo ka babu ogolo. Be ok ikonwa ni to pod in kocha koso in e rusa koso iyawo kari wachage kanyo. Gie sani to aonge band mar Fred. But ok dang' awach ni aonge samoro yo moro marach. Aonge yo moro maber. Itemo mana kono ji ne ng'ama dwa dhi ka Fred to kik dhi kong'e ni intie. Odhi adhiya but ong'e ni onge. Ok dang' awach ni anya tamo ng'ato support Fred. Fred en ng'ama ber ok orach. But koro fan ni moro mondo nyalo pa ni dwa dhi kono nikech in. To koro iparo ne. Ing'eni wuo nyaka ne fan nikech fan imbe nyocha in gadier. Koro wuo ne fan ni manyocha fan in ka Fred. Sani achung' kenda. Sani an gi band mar kenda. Yeah.
Ma isea band ni. Sani aseyawo band mara agocho kiang. Iluonge nang'o? Iluongo band ni? Blessing International Band. Eh. To me, I iluongo ni blessed be something. Machiluongo ni The Blessed Ohangla Young Task. Oh, macha the blessed Ohangla Young Tax. To mari ni Blessings blessings. International Band. International. Oh, kendo mari ni to koro juu nikech in to koro in international. Mari ni to kendo koro igeni kendo koro kopo ni ng'iewo macha gi ma to ma chal ka gima emonyuolo mach. Nikech macha to young tax. Maka joma tindo tindo. Alright, koro bogi kaka iwinjore endo ma iluongo ni the celebrity gossip. Wakutho maduong', wakutho matek. Onyulo kopo ni comment moro donjo kanyo ineno kaka watimo kik jogo wach ni we are assuming them. Meanwhile, Ochieng Ugenya, koro gi sani endi ok miwa ero in ema wacho ni isewuok ka Fred. Ang'o miyo Fred pok ojitokeza mowacho ni wan gine kama wuoda ni nyocha golo kama osewuok kama. Be ong'e maber adier ni isewuok koso ere kaka ni wuok koso nuchwanyo chwanyruok be nitie Chwanyruok to kachwanyora gi friend makata kanogocho Bamudas nadhire kanyo wawuoyo niwach adwa timo launching ng'eno adwa ni mondo mi otim ang'o okonya. Koro nwadhi wuoyo kode kanyo. Koro ok awuok e yo marach, awuok e yo maber. Fred ok achwanyorago, Fred ok ochwanya. An be ok atim ang'o, ok achwanye ma samoro dang' giwach ni Fred nochwanya kata Fred noriemba e tich. An ok oriemba, awuok e yo maber. Mokwa winjo ni Adriboy no be ne waalon mariembe. An Fred awuok e yo maber. Fred makata sani kani magocho ne Fred ok onyatamore mako simba. Samoro in ema ichune gi gocho, en be ogocho ni. Samoro chwanyorigo to be ok inyal romo kode. Kona nyaka iwe tich ka Fred osegocho ni didi. En osegocho ni didi. Gocho gona simu. An nomanya tu mana an ema nakwongo amanye before awe tich. Ni bana anta awe job. Ayudo job moro ka kidogo. Mane gima nanyisi. Okay. Aneno ka Dr. D kawacho kacha ni Wuod Ugenya, make your day and go to Wuod Ugenya, make your day and go to thank your daddy Freddy Jakadongo so you can get more blessings, okay? Mos na Ochieng Wuod Ugenya mani luongo ni Tinga nyakwara yuni be mosi kanyo no endo. Meanwhile sama pod wasomo mos ni imbi nyalo share achiel kanyo mondo ging'e ni in koni endi ng'ato nyalo gombo wuoyo kodi kanyo. Aya aneno ka Kevo Mam wacho ni count me in jomadongo mani luongo ni Kevo Mam. Thank you so much Kevo. Aya Aduda Gwara ni kacha endo wacho ni yo manade nyise obwagoe nyise obwoge tho nyise obwoge tho e dho gicha otimo gicha nyise obwoge tho gicha otimo gicha. Ok awinjo maber. Aduda inyalo chako ndike kendo. Ating'onu warwako mana Dede Junior. Nyakwar Asin wacho ni count me in akia pingi. Daniko Gelo wacho ni Omari Nash good job brother. Omera nyasechiel gini osechopo nyaka brother. Brother ne sani brother ne brother nyaka koni. Ken Koyi wacho ni amoso ni mirembe. Mano Ken Koyi osiepo onyulo manie kamera ng'eni ka watieko ang'no o have time owache hi. Omari yo asedonjo ka an Mombasa Pwani. Thank you so much Pedeshe Felix. Keep the good work. Mani luongo ni Quinta. Mama Kawada gitieko mana Aduda Gwara ni kanyo. Aduda Gwara ni Kisungu bwana dhuluo chani. Okinyi ka Daniel wacho ni watching all the way from the Wahoma Bay. Gotea Jangoma Madwa. Aya. Jini ka neno ka people are here. Aneno nyaka boss na Freddy Jakadongo mwenyewe ako pale, iluongo ne Freddy chok gi
wuod beta. Karibu sana. Koro iwinjo ka ng'ato paro ni kacha endo ni mondo idogi gone baba wero kamano ma en Fred mondo iyud more blessings. Koro gisani ni endi iwacho ni in gimomiyo koro niwe Freddy Jakadongo ma koro watch niwe Freddy Jakadongo niwe aweya ni dich more mono maki koso mahitaji ni mono kine kadonjo kiri nyalo dhi kumoro mahitaji to bisa moro kine kadonjo mitimi chop mahitaji. An ok awe Fred ni samoro ni mahitaji kata ng'o. An awe Fred ni ing'e ni kamiluokori ok ituoye. Kata nyathi bende inyuolo ga to nyathi konyuol nyaka opuonjore wuoth. Ing'e ni sama opuonjore wuoth kamano to en be oyudogo yo maber mokalogo kodhi. Koro ok e yo moro marach. Ma in koro ne iwawa Fred ne iromo. Ok dang' iwach ni iromo. Ing'e ni kata mana sani kopo ni idhi gero ot ok inyal wacho ni iromo sani. Nyaka iwach mana ni oda ni adwa gere to nyaka ibed piny kata go mari penjo mari bwana adwa gero ot anyalo gere kanyo. Bi gede lwedo makoro achich koni. To koro sani ka Fred oluongi ni bwana Ochieng, bwana ing'ama wuoda bwana bi abo bedo ka miyi kata mana 4,000 pacho bwana bi wago tich. Bi wago tich. Tich ni koro oluonga ni opango show koro an be adhi. Dok iwuode koro go tich kaka pile but koro koluonga show ok dang' atamora dhi e show niwach Fred en ng'ama ber, chunye ber, chunye ler. Ok dang' awach ni adhi tamora go show. Okay. In short inyalo dok tiyo gi Fred kendo e band ne. Mano e gima pendi. Gie sani ing'e ni kisewuok ni idhi go dalani ok inyal chak iduogo e dalau koni ni iduogo nimbe e dalau koni. Ma mano gima Fred obedo kong'eyo ni band ne to ok inyal dok. Show ema inyalo tiyo. Igoni band to ok inyal ni dok itiye ni kota duogo tije band but show tija go kode. Show dong ago kode lakini band kata mana in sani kisego dalani ok dang' iwach ni idwa ringo dalani achaka doga ninde od wuonwa malo kacha. Ing'eni mano kila ng'ato dhi wacho ni to ng'ane manogo dalane chande owe podho kose ang'o matimo. Mano iluongo ni Ochieng Ugenya. Ochieng pod konowa kanyo endo. Meanwhile amedo paro ni ng'ama kore kodonjo kanyo no endo. Ochieng Ugenya is one of your Angla artists, and what you can do when we bring this guy like this, always we expose them to the world and maybe some other fans that are there. You know, this guy, we have a lot of talented guys. The only problem is that they lack platforms, and that is what we are doing. So when you see we are chit chatting, the main aim is that we support this guy. You go there on YouTube, subscribe, follow him on Facebook, so that anytime he's having any program, you can get to be updated. You cannot get that without following the guy. You know, the guy has been working with Freddy Jakadongo for some time, and as we talk, he's now having his own band. It's called Blessings International. When you see any go to America, maonge gik moko ne visa nikech band is already international. Iwinjo. Shomo kuma kore pango koke magi koro gik kipengo to en ipara bwana. Ipara sama idhi kata kaka jamani. Isoya iye kanyo madhi kodi jamani kik weya bwana. Jomoko osebedo ka weya watitie Kenya kado ka ji dhi lo. To adado. Meanwhile, Ochieng Ugenya, an pod aduoka kata koro ipanjonwa kama. Ni wacho maber ni kono Freddy Jakadongo kiwuok e band ne. Ni baba, anto ayudo tich moro matin odeya. Manyiso ni chal ka gima ni ipondo. Kech kisekone ni yudo tich moro matin nonyamiyi rusa ka gima idech. Bang'e choneno mani an ayawo band, an gi international band. En ang'o mono muni kata koro ni an to jatelo adwa dhi nyiepo. Koso ni chich ni ok nyal yieni. Ok nachich. Ing'e ni but gima ng'eyo maber ni ng'ato nitie jomoko ma kawuok e band achiel ema nyalo ga nyisi bana an tawuok adhi yepo. Lakini an awuon kana awuok ionge achiel asechako adok nyaka ir Fred ma wuoyo kode ma penja ni winjo tawinjo ni yepo ranyisi ne ba yepo ma kata ka nitie jatugo moro ma be nyalo bolo na koni ma
samoro oliwore kari kanyo to dwaro tich. Obi abiya moyudore ni wabro chamo gero kamano. Makaka an nago MC ka Freddy ambe gomba ni kopone anyalo biro go swaga. Ok awach ni agombi. Kopo ni ikwa tich, gimoyudore no ok dang' itam ng'ato ka dwaro tich. Niwach tich ema ji manyo Nairobi. En mane koro gima biro kang'eyo ni gimoyudore to wabiro chamo. Okay. Bari luongo ni Ochieng Wuod Ugenya to koro gisani ni endi ok imiwa program ni isechopo kanye gi band ni bentie nyaka nyocha yawe misegoche koso be nitiere mpango moko mipango kata show jok moko machalo kaka managers and the rest koro imiyowa way forward being that you are now the CEO, you have your own band, you have everything and you program to nitie. This weekend antie gi show Kiambio kocha. Then program man go maduong' en ni an gi launching dwe mar 4. Okay. Adwa launch album na mokwongo. Yes. But nitie thumbe mana segolo lakini koro matie kadwa launch album mokwongo. Jok machalo Papatika ok chapi kose ler kodgi e field. Ok dang' awach ni an thum an ok ago thum na piem gi ng'ato, an ago thum ne moro fans ni. Ng'ama nyalo supporta an be ang' nakaw mana giro kamano. Ok dang' awach ni ago thum nadwa go thum e level ma ng'acha go e thum. Okay. Koro thum kila ng'ato go thum gi experience mopogore. Right. To gisani ni endi ng'eni kidwa gik machapo ji mang'eny kata the stabilized artist en gige tich. Iyudo ka ng'ato yaw kata WhatsApp group ni yawa an gisani endi tich ariyo adhi nyiewo ngeng'o kusapota ajawa na utuch ok wang'na piano taseyudo jagoyo piano ni modong' ok umanyna in ere kaka isejipanga nikech ohangla to kinya goyo kionge gi tut. Ohangla koso baba wuok kwanyo ni moko kocha. En samichako gimoro nyaka igine. Chuno ni nyaka in be ijipanga chini ya maji. Koro gie sani to an gi gimang' nawach ni an go an gi keyboard, drum set ema pod aonge go but an gi moro mosiepa moro nyalo konya. But ongeng' ajawa mago to an go. Okay. Mago to an go mik maloso. Nyakoromogi mana kaka iwinjo no endo wan kaendi gi the CEO of Blessings International Ohangla Band. Is it so? Blessings International Band. Blessings International Band. Underline the term Blessings tichake then again international. Iwinjo mano koni ni en team ma serious kaka iwinjo no endo. Wan kaendi iluongo ne Ochieng Wuod Ugenya. Akia ni be nitie ng'at moro man gi penjo moro manyalo penjo kapok wa conclude nikech waneno ka sama wawang'wa kacha endo apani wanyalo chako somo comments achiel ariyo adek. Ere ng'ama nigi simb comments cha baba miya kiane comments bende kanyo achiel ariyo adek mondo wang'iyane mondo wang'e kaka watatua. Meanwhile wadwa ni umed support Ochieng Wuod Ugenya. En kacha YouTube mare. YouTube sani nigi thumbe adi? YouTube sani an gi thumbe 4. Thumbe 4. Okay. Thumbe 4 go kopo ni jogi o support apani it can be better. Inyalo dhi adhiya kacha endo timanyo Ochieng Wuod Ugenya. Aneno ka Kevin MC wacho ni amosou kanyo. Baba Junior osedonjo kanyo owacho ni mosna Wuod Ugenya. Ng'e Baba Junior? Baba Junior ng'eyo. Iluonge ni nyakwar Warenda. Nyakwar Warenda mosi kanyo. Nyakwar Warenda, thank you so much. Osebudho to na mosna Wuod Ugenya mani iluongo ni Nyasayun mosi kanyo. Isekawo ang'o madang' ikone jok maneni sani endi nikech wan kaendi gi ji mang'eny kabisa magombo winjo wach moya kuomi in kaka Ochieng Wuod Ugenya ma sani koro nigi band ne sani koro ok dang' wache ni imbe in koro in kaka Freddy Jakadongo manyocha itiyo kuome in kaka CEO. En gik mage ma samoro changamoto manyocha inene band moro mokigombi nobede band ni in? Ok dang' awach ni ing'eni samichako live to nyaka ichake live moro matek sana. Kalo to nyaka ikale matek.
Nyar sagwe wakaw mos. Samikale matek chuno nyaka ngivumilia. Vumilia ni madhi nyago lemo. Yeah. Adwa dwaro ni wach niya, igeni nyalo wacho ni okay, wan kuma nyocha antiere, nyocha neno ka wagocho kata chieng', miyo an gi gombo na sani to pod aonge pesa, but kayudo pesa abiro nyiewo mabul ne jotugo ng'ato ka ng'ato mondo kik gigoche chieng'. That is the question. Some of the bad things kata changamoto manyocha ikale miwacho ni in kopo ni Nyasaye nyalo keti stable to ok inyal gombo mondo timre bandi. Ok danga wach ni an ok anyal promise gimoro samoro mok adhi timo. To gimoro atimo with time mana ka pesa otimo. Kaka pesa yudore kan be amedo timo gimoro. Ok anyal promise gimoro ma samoro dhi keta aywara gi ng'ato. Okay. Tiwacho ni un kaka iwacho ni wan gi artist adek. Artist adi? Adek. Maber gin ariyo. Achiel to rach. Upcoming artist ber kabisa nikech pod odwa promotion, en humble, onyalo wuoyo gi ng'ato ang'ata. Mano upcoming artist. Kaka in sani. To gi down going artist, ng'ama osefwenyo ni en to koro dok dala. En bende obet, lakini ng'ama top to bet en ga puonje tek. In kaka Ochieng Wuod Ugenya, diwache ni gini en adier kose en gima iwacho awacha, to ka en adier, in kaka Ochieng Wuod Ugenya, ere gima ipromise wa sani nikech mbui to ok riambi. Gini biro bet kama kata bed mani koro iwe thum idonje lemo. Gini biro bet ka. Konwa promise wa ka jogi nitie ka ne to inene nade ka chieng' moro bedo top. An gima anyalo wacho ni sani kopo ni anyalo bedo, yani anyalo gombo nabed gi chuny ma Fred nigo, yani chuny moro maber ma onge achaya. Yani abedo ng'at moro ma humble sana. Chuny Freddy Jakadongo. Machieng' en sama isebedo jathum. Ndio vita to nyaka goyi, lakini sama vita goyi go, in be imedo mana timo, imedo mana bet mos. Ber biro mbele. Right. Kaka iwinjo no endo to gin gik mage mabecho ma ineno kuma nyocha intiere kocha ma iting'o idwa chako go band ni. Achiel irisewacho chuny jatendi ber kabisa kendo mano titing'o. Moro kendo mabet ber mikawo yago kono. An chuny ne gima ng'eni gima important sana en chuny ng'ato. Yani kisebedo ni ng'at ma chunye ler, yani ng'at moro minyalo respond gimoro e moro maber. Okay. Nyalo bedo maber sana. Charles Ochieng mosi kacha iluongo ni Charles Totomisa wuod Ndewa. Aneno ko omosi kanyo no endo kendo aneno ka owacho ni Totomisa manyiso ni in short oro ni mos gi rieko. Kapok watieko adwa ni kaw kinde ni endi mondo imose jopiny, iwuo kodgi, ikongi in gi support midwaro to gi gimoro amora maybe ma chunyi gombo. Mano iluongo ni watu mano modonjo live moka neno no yawa. Edwin okumo wuoda wazimora wini ema wero ne. Edwin chunyi ler ne ng'amonge kori. Edwin mosebedo ka support ga live na by the way, and I have to appreciate you so much. Jamani, bwana kia gima tim na Edwin okumo wuoda wasibora. An munena ne kok mana Edwin wifi dose kawo. Munena ne kok mana Edwin chiega modhicha. Dok atieko go ndalo adek mana tieko go kode. Ng'e dhako no ne chiemo ne yana maka Edwin okumo. Edwin, thank you so much. Mana kaka isebedo ka you are supportive to other musicians. Edwin, please let me request officially in official language, may you kindly stretch your strength and hands to these fellow guys. Let us just support them. Again, you are coming to Bernde, some dwaro support. To kage said they. Ikia gima natimo munda hit. Koro wan watima kata ka koro gibiro kiawa Edwin. Jehova chieng' moro ne ndikno. Watima kamano. Koro ineno Edwin kaka odonjo ni. Ang'e ni ok idhi dok nono. Adhi keto ni transport moro ni. Transport en kata to be mare nitie kanyo achiel moro. Onjna mana matin bwana, mana matin. Line ariyo bwana. Line ariyo. Mare no nitie. Bwana na yie kata goni base.
Edwin yo gin jathum moko ririto piano osechako ywak Brad Meya matin monita muri ojo na thum Edwin ne dwa ketona gimoro kae Gimoro dhi keto ni bere okay sawa winyo lo mari mos na Wuod Ugenya Rose Nyiero Maratari wacho ka jeno bari emojiero kone ni otim kamacha koro Charles wacho ni Charles paro ni ne tim kamacha koro manyiso ni chog Charles iluonge ni Charles chog Wuod Mewa kasto wan gi Emmanuel Ochieng wacho ni Toto Mesa Emmanuel Mosi kanyo endo mani iluongo ni DJ Nwela jago mapango shows pile pile to luoka wang' ni atamora mondiko na kanyo ni mari becho oenga to be pod ananatie Emmanuel puonjo chulo pesa bas koro kisani ene modonjo ka mumosini Toto Mesa luoka ga pile wuonda nyaka ne timna interview abia miyi gimoro kasto chak luoka to be pod watimo atima kendo kamera tinde kaler manoma koro gisani endi adwa ni kaw thuolo ni mondo iwuo gi jopiny joma neni fans and any other person kapok wa call it off. Thank you so much. Anyalo kawo thuolo ni mar wuoyo gi fans meka. An gima anyalo kwayo maduong' en support. Mano e gima anyalo kwayo maduong'. Mar ariyo inyalo donjo e YouTube channel mara kacha inyalo subscribe isearch Ochieng Wuod Ugenya idhi yuda kanyo. Kata idhi e TikTok ibo yuda mana Ochieng Wuod Ugenya. An mano e nying matiyogo kamoro amora. Koro ne osiepena te akwayo ni umed supporta umed ting'a malo. Kik uwe adog piny e lowo. Mating'e ni gari to kosewuok kata kokethore to chuno nyaka itere e garage ichak ilose mana to duogo mana e ndara. Ilose mana to duogo mana e ndara. Koro kanyo ema wantie. Aduoko erokamano. Jakadongo kaka iwinjo noendo ne wan kaendi gi the CEO himself that is here iluongo ni Ochieng Wuod Ugenya. Ochieng Wuod Ugenya ni e YouTube e Facebook to gi kumoro amora kaka wachonu noendo wa support uru nikech kata joma ni malo go be ne ochunga chunga omiyo gichopo kanyo noendo. An agonu erokamano ahinya ne ng'ama nowuoch mano kumoting'o Jeffries Nyakach wacho ni boy ni wuoyo mamit na umari ok ilos na ka une dream kela kisedonjo e dend ng'ato tiketho in iwacho wer in iwacho ni boy ni wuoyo mamit Nyakach kasi ibiro yawo ne ng'ato sikandol tikoro iweye kapur gini we otegno aya Jeffries Nyakach wacho nosidhiro Emmanuel wacho ni we ketho nying ng'ato ketho mana kaka imbe ni ketho na kasto Sophie nyamin Ben bende kacha cha endo meanwhile agonu erokamano ing'ama no watch ing'ama no bet kodwa nyaka ne wachaki. I want to take this opportunity to thank you so much and I'm telling you keep on supporting me. Sani wakelonu channel iluongo ni LTN. It is at 18.5k and we want it to reach 20 so that we can continue promoting these guys. Meanwhile, I want to take this chance again to appreciate you so much. Onge gibadanga miu mokalo erokamano. Gombo na to ne gombo kata na chulu 1 million pok ayudo jodala. But koro erokamano madanga rodwe maduong' mokalo. Ing'at mono watch gini thank you so much. Ing'ama dhi kawe positive thank you very much. Ing'ama dhi kawe negative ni utungo jikere imbe very thank you so much. Nikech itiyo gi bundles ni mondo idonji comment gi marach. Imbe wagoni erokamano jatijwa. Gisani weuru wachako romo kendo another Wednesday LTN Luo Trending Nation. Ok danga we moka konu jok mo host wa wan ka gi host marwa host just take some few minutes ikon joge chilari dek host tafadhali mano host marwa iluongo ni GTK nyaka chungi nikech ing'eni nyine bi host kendo ing'eni alonyo ni mai mos Okay, erokamano ahinya. An iluonga ni Freddy Wuod Ugenya. Producer GTK Studios. They call me Engineer Jasmile. Yeah, koro mari to mutu yangu. We machunya ler ahinya. Koro it's just a teamwork. Madanga wach malich to kane mari and mana to appreciate them. Okay, GTK Studio to yudre Obama Estate around College Junction. To watimo music production, photo shoot and video coverage. Watimo gigi te. Right. On YouTube channel is GTK Studios.
And me personally, Freddy Jasmine on Facebook, on TikTok, I'm there as GTK3 because GTK iko namna tatu. And that's why tuko na GTK Studio as audio production, GTK Studio as a photo studio, then GTK Studio as a video studio. Yeah, so agunwero kama na inya number nato 0712 I'm always willing and very supportive to the upcoming artists. Koro ka in case there is another person kata nitie ng'at moro ma iwinjo ka chunyi gombo mondo omi konyi la makoro wadwa chiwo kata mwachiwo ne Ochieng ni, to mana kamano wasetimo ne a number of people. Samoro penjro ni Jasmine ni to se gine thum mane samoro asetimo thum na godi maya kama bende at least first album anatimo ne ma ong'ere go, asetimo ne Alphonse Kasimbi, asetimo na ungo Wuod Awendo, Ndogo Junior, and in fact an ma mentor these guys kapok gichopo malo kuma koro wan wapuonjo gi ka wasetego gi koro joka maya saweruru kamano ahinya nyikoro muge jwang' mana kaka nyiso ni ma GTK Studios, Engineer Jasmine, Wuod Ugenya. Right. Daddy Pizzo is here, or actually Daddy Pizzo TV is in the building. Okay, thank you so much, Mr. Ochieng. Asire Luedo Kendo, Abido me support. Brian Koguda, what you guys in the Chile from Kirinyaga County. Otamuang Mogudu Kana. Tamuang Mogomera into Ninga Chuli, Yogi Bandos Manganya Yanya Imbui, into Koroto Ninga Chuli. Kech data miti yogo ngen tura. Kata za ni angeni se biro kato. Dake se ya nyabwana. Misache ni tie. Brad kile wachune umari nyis wuod dala ni mbele sawa. Omera Brian uru ji mbele sawa mana ku subscribe. Iyu yuru kanga tukasini mbele sawa tuunge gimose timu ni. They subscribe mondi wachini mbele sawa. And awachuka kamano. Dote dika wachuni people are expecting to get the strong answer. But I as Doti, I salute Freddy Jakadongo to take care of Wuod Ugenya like her. Good man. Many times we were negative. We are negative to musician, but this is reality life. Okay. Ajos Jaimbo wachuni America Moose Casto Papa Lozi wachuni Goyodala is a progress, but Parodala Babau is a blessing. Though Wuod Ugenya is not straight at some points. Idaya doge yawa. Ke umu nenu ino. Okay, straight what you know, but aware and why you marry next okay in aware Manukabiri watching a cocongrigan, watching you marry Nicolox, Kendo most na Wuod Ugenya. Thank you so much. Adwana chaka kautoluni endi, Mondo amigo my cameraman, Mondo Embo Mosu Embe and also content creator Gimote Money. Mondo me yud kak a content creator celeb uyeni mondo me umakni gine yudo ka en tich matek. Wapi makofi Onyulo himself. Onyulo Wunya Seme. Onyulo Mara. Onyulo Wunya Seme is not. I'm very happy to be here, part of the success mare bwana makoro. Ye godala nene. Ne wan kode. Ndalo mana wan ka Freddy Jakadongo. No Owere. No nigo ongengo dong. To ana ne MC ndalo no. Mar Freddy Jakadongo tinde tatiyo gi Prince Inda Janabi ma watiemo godo thum, and also I'm creating content on YouTube. My YouTube channel is at 35.5. Wow. Yeah, we are soon hitting 100K and getting that silver button. Silver button. To nyaka Diamond bwabiro ni. One book ne One gi TV Onyulo TV everywhere. Just follow my YouTube channel, my pages, my Instagram, TikTok, managinyenga chielo, Onyulo TV. Erokamano ahinya mari. Yes. Okay. Erokamano ne en good time. Matoro Bradox. Akeni jimbede corridor Matoro Bradox be wan okaendi ji akondani ya nyumba and pod wabiro mbele ukeloni. Kako Onyulo wachno endo, ambe an gi TV mara. In fact, I'm the CEO of LTN, yani Luo Trending Nation. Gimoro mora ma trend e piny Luo ka. Ibo winjo ka jomoko yware koda ni Omari kiani timori kanade. An jomok dwara gin jomuluora dieri. An akete kaka en. Ma in fact
adieri pod obiro win gi betem yadhi ka i subscribe LTN yani Luo Trending Nation ibiro yudo adieri ka kidware no ado chieng' moro ng'ato wacho ni but nobedi ni mari to ne kono gi adieri. Thank you so much. Ang'ado gini kawacho ni joangla ka kumedo bei wambu mednwa bei weuru medo bei to anto kuchulwa malongo. Thank you so much. Let's meet on Wednesday. Ng'ad kamera.